Nyakorongo jonka podoni weche motenre kod mauta heni kweth mobalo koda sirkal dwaro ni piny owacho owitoko osuru ma ijuogo mauta kaka yo mar neno ni nengo mauta odok piny. Ponono ni sirkal orem wito oko osuru makamago gibuogo mar luongo ng'anyo e pacho kama ngima. Jotelogo bende dwaro ni jatend migao mar teko Opiyo Wandayi kod nyawadgi mar thidho mwandu Kinyanjui ogwe tao ewi mibadhi mar sekta mar kelo mauta e pacho kae. Jafwamb marwa mar siasa Kristo Wino lerono mathoth. E twak margi kod jofwamb weche e log tich maduong' mar ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka, jotelo mag kweth mobalo kod sirkal owacho ni giikore mar dhi e ndara poni piny owacho kokawo okenge mag miyo jo Kenya fuong'ruok ewi nengo mamalo mar mauta. Mr. William Ruto, you must immediately direct the Speaker of the National Assembly, your sycophant, to convene a special sitting of Parliament within 7 days to address the following urgent issues, failure to which the United Government shall call for national mass action. Gidwaro mondo sirkal owit oko osuru ma ijuogo mauta mar VAT, ng'ado oko girimiti mar piny Kenya kod pinje jo-Arabu mar kelo mauta pacho kae mong'ere ka G2G, wito oko osuru mar gero udi, kaachiel gi wito oko osuru mar siling 7 ma sirkal juogo mauta e lita ka lita. We demand the suspension of the road maintenance levy that was increased from 18 shillings to 25 shillings per every litre of fuel. We also demand the suspension of the affordable housing levy. We also demand the suspension of unwarranted NSSF deductions that are punitive and are used to finance President William Ruto's single-sourced infrastructural projects. We also demand that Parliament remove VAT on fuel products. Kule Venice kulikuwa na mabepari wa Venice, merchants of Venice, but now we have merchants of Kenya, led by none other than William Ruto. In fact, for me, I would tell my colleagues, we should not just be asking the PS to resign over this scandal as small fish. We should not just be asking Opiyo Wandayi, we should be asking William Ruto himself. You are conflicted, Mr. President. Our country is going the wrong direction. We do so because we love our country, we are patriotic, we are responsible people, and we have a moral duty to point out to our fellow citizens when we think we are clearly entering a very dangerous zone in the affairs of our country. Mopogore gi mago, kweth maketo sirkal tesere oramo ni jatend migao mar teko Opiyo Wandayi kod nyawadgi mar thidho mwandu Kinyanjui bende nyaka gwe tao ewi mibadhi mar kelo mauta pacho kae. We unequivocally demand for the immediate resignation and prosecution of the CS for Energy and Petroleum, Mr. Opiyo Wandayi, for the fuel scandal and lying under the oath to the National Assembly Committee. We also demand the resignation of Kinyanjui for being complicit and being part of this scandal. Mabiro e kinde ma jotelo mamoko koting'o gai mar ODM Laktar Oburu Oginga bende ojiwo sirkal mondo manyore mamoko mag reso jo Kenya ewi pek mar mauta. Offering an additional subsidy of 5 billion shillings from Fuel Stabilization Fund. That also means around 12 shillings per litre. Wholesomely, we can be able to reduce the prices of fuel today by 27 shillings. And what that is likely to do is that we are going to arrest the very many spiraling effects that will happen starting today. Dr. Buru katakamana oseo josiasa madwaro ni Opiyo Wandayi kod Kinyanjui ogwe tao ka owacho ni girwako siasa ewi wach ma onego wene jotim nonro. Kweth mobalo kod piny owacho osingo matelo ne jo Kenya e ng'anyo poni jatend piny William Ruto kwekete tim dwaro magi mar neno ni giduoko piny nengo mar mauta. Kristo Wino, Ramogi TV, SKM, Nairobi.